Kisumu yiena mar mondo mi bende arwaki e twak okinyi ma kawuono. In korka kori paro ni IEBC owinjo bed ni timo ang'o mar mondo mi giduok geno mar jopiny kuomgi ahinya ahinya to gin ema koro gintiere kod ting' mar neno ni gitayo piny Kenya e yiero mopogore opogore mabiro bedo godo e pacho ka obed yiero mar dundo kaachiel kod yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Weda. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' akawo thuoloni mar oro congratulatory message ne jogo manyo oyier kaka commissioners kotelnegi gi chairman. Ng'enygi gin osiepena kendo aduoko erokamano kuom jathurwa jadalawa Professor Aduol bende mobedo commissioner. Ong'ama ber kendo ng'ama riek kendo ng'ama otegno. E, ageno ni Nyasaye biro telonegi, Nyasaye biro wuotho kodgi kendo tich ma mbele gi en tich matek kendo en tich ma very complicated to ang'eyo ni gin bende they are up to the task. Mokwongo, IEBC commissioners ke donjo e ot machalo ot manyocha gunda. Higa 3 ochalo ot mane ji odare mogo dhoot kiful. Onge gimiluongo gi dho wagunda ni institutional memory ng'ama nyalo miyigo correctly. Koro mokwongo walemnegi uru mondo gi settle giywe odno piyo piyo giyud kom gi dust kombe mantie gibedie. Mar ariyo walemo negi ni mondo gibed gi gimiluongo ni the committee of mind. Giriwore e paro to gi discuss to giwinjore to ji move forward. E, kapok wachopo e register, wan gi by elections madwa nachalo mini mini general election. Ging'eny. Gidwa conduct gi to ok apar kata ni gin gi proper efficient sufficient allocation mar resources. Pesa. Election en pesa, odwaro a lot of money. Koro e entry mokwongo en settling down haraka. Ka gise settle down to gidwaro budget mar ariyo. Ka gitieko mano gidhi e by elections. Gitieki haraka haraka. Ka gisetieko mano kaeto gidonjo e gimiluongo ni stakeholder engagements. Kata porojo miwinjo miwacho wageno no mawa kata okwalwa Democratic Party ok bi nuoyo kendo makoro miyo IEBC look bad. E, gibiro chopo kama gidonje ka gitieko mano ok apar ni sa mwadongo ni inyalo tim gimiluongo ni delineation of boundaries. Nikech ndalo modong' ni tin, ndalo mane katiba dwaro notime osekalo, en weche mang'eny ma kane an kodgi dakono oyo boundaries gi to waweuru mondo yiero tim nikech en very hot potato. Bang'e gitim gi roll out gimiluongo ni registration of voters. Sama gitimo registration of voters, tigolo nying jomotho, igolo nying joma onge. E, porojo moro ma winjo koa ni o ne register ni noting'o ji kia mang'eny motimore nade kia ng'a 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 mago to porojo mag joma koseyombi to siko no kwala okwala okwala. Nitie joma tho on a daily basis to periodically names go igolo to new names bende irwako. So that we end up ni wan gi electronic register to wan gi physical registers. Dhano bende ageno ni joma onge opande to osechopo higa gibiro yudo opande haraka haraka. Kae to ji inspect. Sama itimo gimiluongo ni inspection of register e gweng' kacha minyalo ng'eyo tikoni ng'ane nosetho to nyinge ni ka ng'ane nosetho to nyinge ni. Gima go IEBC kabisa en rumor mongers and propagandists and liars and charlatans and all vultures of reaction mosiko mane jogi biro kwelo, jogi dwa mawa, jogi timo ang'o ang'o. Let us look through this documentation as we prepare for election. IEBC manyien ni dwaro support, odwaro prayers, odwaro every one of us okonygi mondo gitim yiero maber. Kik ji go sianda gi bang' chien ka ang' chieng' moro mbulu osewuok ni marach to ni IEBC maya kia ang'o ang'o hapana. En a process ma kwawuothe together. To wanyalo bedo gi very credible, transparent election. Ma kamarach wa correct mana sani, wachako kona IEBC kama jogi pok obedo registered, ma pok otim kama, kama, kama. To wan be kaka jo Kenya warepende propaganda gi pang'ang'a. Kata my colleagues ma wan go ma wan go e TV sani gi, gisechako hadho wach gi pang'ang'a. Oh, ne some people kiang sani it is like starting afresh. Wawuothuru wamiu jogi support, wami jogi prayers, wami jogi wa participate mondo wan wabed gi clean register, wabed gi clean elections. An ng'amoyombi oyie chon, ng'amoyombo bende ka koro MCA ma wan go ma mowuok Kibra en noyombo dak owachie ni yiero ne rach, lakini joma noyombo, joma noloyo to wacho nokwalo. Kamano e kaka bende wan, every umpire must be accused by one side, celebrated by the other. It is common in football, it's common anywhere. Wagore ga kata e kanisa, ng'ama jadolo, kata e kanisa ka en yiero ma dhano propaganda kia ang'o ang'o ang'o. So propaganda to pod biro dhi mbele nyaka chieng' Yesu Kristo duogi. To wakili imulo kanyo. Mwadhi e piny wakili manyien.